Jokanam tedo to ging'eyo. Mond joluo ong'e tedo. Mond joluo ong'e tedo. Mano gima ahero go mond joluo. Mond joluo ok nya tedo chiemo ma mix up kata chiemo mochanganya. Aneno mon mang'eny kia tedo Kenya ka. Joluo kamoro amora man gintie, gin wang'ega tedo. Kata kitedo bo, itedo bo kende. Kata kitedo apoth, titedo ateda apoth kende. Kata kitedo dek, titedo ateda dek kende. Kata kitedo suga, itedo suga kende. To mon moko mang'eny, kata kitedo skuma, itedo skuma kende. Kata kitedo kabich itedo kende. Kata kitedo rech itedo ateda kende. Ring'o itedo ateda kende. Fulu, omena itedo ateda kende. Onge gik ma joluo changanya. Ikawo fulu, itedo gi rech maduong', kata ikawo rech itedo gi alot. Mago gik ma joluo ok nya timo. Kata ikete waru, kata ikete ang'o. Mago gik ma joluo ok nya timo. Joluo korka tedo, mon ong'e tedo. Chiemo itedo kaka winjore. Koro mondo chiemo ni be adwa losi, lakini maket ka moko adwa losi. Aneno kaka ng'ano otedo ring'o. Ring'o ni onge gima oketo waru kanyo. Ring'o ni onge kama oketo skuma kanyo. Ring'o ni onge kama oketo aketa gimoro kanyo ma koro mix. Koro omiyo dholuo dictionary osemo mos gi tich ichiem. Gimomiyo adwa loso chiemo ni, gimomiyo ahero loso chiemo ni, iyudo ka ng'ato dhi tedo, okoni adhi tedo kuon gi ring'o galot. Iwinjo? Kuon gi ring'o galot. Otedo kuon kende, otedo kuon oumo. Koro odwa kawo ring'o, onywando gi alot korka otedo. Oriwo ring'o galot otedo. Koro ring'o galot kiseriwo, iluongo nang'o? Ring'o galot kiseriwo, iluonge nang'o? Iluonge ni alot riwo gi ring'o, kose iluongo ring'o riwo galot, kose iluonge ni mix mar alot gi ring'o, iluongo nang'o? Mano ok iluongo nang'o? Ikawo ring'o titedo galot kamoro achiel. Mano timore adiera. Mano tich mag okuyu waero go.